Machiegni kendo, riwruogo kinde pachoka LSK koro wacho ni gibiro keto maino ewi wach mar neno ni yiero mag higa 2027 otim e yo makare. Gijiwo oganda ma Kisumu mondo ne ni gindikore kaka jolut ombulu, ka giwacho ni mano e yo ma oganda nyalo kelo godo lokruok e telo mar piny. Riwruogno mano obedo gi twak mar tiego jodak ma Kisumu ewi weche mag yiero, koro kwayo oganda ahinya to josiasa mondo oti gi yore mamoko mag thego lwenje ka gikwedo weche mag dhaw kowuok ma osebedo katimore kinde ka kinde mag yiero e gwenge ma Nyanza. We're doing this because we want to have peaceful elections, because we want to promote national unity, because we want the voice of Mwananchi to be heard, not just on the election day, but in the process preceding the date of elections. We want our elections to be free, fair, and transparent, and it is for that reason that we want to participate in this event from the beginning to the end. We want to make the public aware that advocates are open and ready to give consultation to not just members of the public, but also to political parties and to their candidates, and even to the government. Wawacho kawuono ni samwa chako kawuono ji wuo maber mondo ki wawach ni kuonde miweyo jok moko chien ji wawacho ni e dongere wacho ni leave no one behind. Wayudo gi ka gin ka, wayudo mondo duond gi bendo maki, wayudo mondo kaka gidwa timo gik moko mopogore opogre e lo rango kaka gidwa go kura an kaka kura igoyo e yo mar kwe. Kanyo wang'iyo gwenge wagigo manotimore manitimo by election pod wan gi ranyisi ni oningo watim matek kata oningo watim matek ni wajiwo jopiny watimo gino miluongo ni sensitization ka wamiyo gi puonj kaka oningo bedni wawuotho e ndalo ma igo kura mar mondo wabed gi ikruok kik wabed ni seche duto ma wago kura e Nyanza wa to wachiwo picha marach ni Nyanza en mana gwenge ma ji gore kendo hinye ji kendo iketho mwandu mar ji. Omiyo twak ma wachako kawuono e gweng' ma Kisumu en mana mar neno ni wakonyo jopiny gi information mabiro konyowa mar mondo wabed gi ikruok maber ka watimo yiero 2027.